Moko riwo koni, moko riwo koni. Ne nitie ng'ama iluongo ni Joseph. Joseph ni nonyuol, Joseph ni mane onyuolo Yesu Kristo gi ma gi ng'ane, gi Mariam. To kane ogik kweno, nodhi okwanye mana dalagi. Oganda Ok inyal we oganda ni ni dhi kwanyi oganda moro. Ung'e gini very much carefully. Ok a mention names. Ka akwayo oganda ni nyithi Luo motelo e siasa. Whether gin e senate, whether gin ma governors, gin e bunge, to akwayo ni nyaka gibed gimoro achiel. Gineno ka pogruok nyohinyowa higni machien. Pogruok ka ng'ato oluwo yore, ng'ato oluwo yore, ng'ato oluwo yore, opogowa. Ok wadwar ni wapogre kendo e higa mwadhiye mar go kura mar 27 ni. Oganda Luo ma an ker margi oseamua. Gisekete kauli kata koro idagi koro iwacho wachi that's shauri yako. Anto koro akwayo oganda Luo kendo awacho ni oganda Luo ka ker mar Luo. Raila Gunya Lego nyocha owewa dhoot kendo kawo party ne mosechakre e pinyni oketo e dhood sirikal. Akwayo Luo ni kik wa a e sirikal. Kendo pod anuoyo ni nitie jomoko, nyithi Luo matiyo e sirikal tin. Omolo ema nie sirikal kanyo, Oluga manie sirikal kanyo, Mbadi ema man kanyo, Wandayi ema man kanyo. To ka piny Ruto redio, Wandayi, Omolo, kia ang'o? Ang'o mono joma luongo nying inyuolo nyithindo gi chak jogi? Ok en morna mondo aketu gi weche mang'eny to akwayo joluo mondo oriwre ni higa mar 27 wadhi go kura achiel achiel mar joluo. Kitamori to nchio mamu. Wat oganda Luo Raila osewa dhoot wadwaro mondo water Ruto, wabiro dwaro ng'atwa, wabiro dwaro oganda Luo, wabiro kwa Ruto mondo omiwa support e higa mar 32 wabiro golo yawuoyi, wan gi yawuoyi mabith baa malo, sani to nyo pod ok wayudo, sani to pod gitiyo goburu, gitiyo go machiegni, giloso go yore, wadwaro mondo gihernwa gik moko. To karomo 32, jaluo ni oko, ndiku malong'o ni jaluo ni oko higa mar 32 wadwaro president.